Nairobi. Geno to koro nitiere ni kweth Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza nyalo chako lalruok margi kendo keto tenge ng'anyo. Maendi bang' Kenya Kwanza yie mar golo oko e aput margi jaod bura ma Eldas miluongo ni Edan Keynan. E barua manondiki gi jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah kod jatend kweth mathoth e Senate Aaron Cheruiyot, jotelogo nopuoyo okang' mane rek osekaw gi Azimio mar yie chungo ng'anyo kapo ni Keynan ogol oko e komiti mar twak. Kenya Kwanza ogoyo bade piny kendo koro yiero jaod bura ma Saku Dido Raso mondo okaw thuolo mar Keynan e komiti mar twak. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka ne okoni Azimio oikore mar were gi ng'anyo kendo dhi nyime gi twak kapo ni ywak margi owinji. Okang' mar Kenya Kwanza koro kelo geno ni kweth ariyogo koro dhi jiwo twak e kindgi kendo. To kata kamano